Jagoro maduong' e migawo mang'iyo mwandu mayudore e bwo lowo pacho ka Harry Kimutai owacho ni piny owacho dhi nyime kod bero sekta mar kunyo mwandu mayudore e bwo lowo ma oting'o chiwo lesen ne jokuny mula matindo kaachiel kod yudo negi chiro e kinde ma jokuny mula matindo wacho ni giyudo pek e yudo lesen. Joe Juma nigi ler mar wachni. Our aspired goal. Romo ni mar jokuny mula, jogo magoyo ohala mar mula, kod kata riwruoge moko mago mag piny owacho masiro jokuny mula matindo e gogo mag Nyanza ma ong'ere kaka Nyanza Gold Summit madhi nyime e kaunti ma Migori kuom ndalo adek ochiwo thuolo mar twak ne migepe mopogore opogore e yore mag bero sekta ni. Health and safety issues, gender and social inclusion issues in the sector. So how we come in as a partner, Solidaridad, is to train, capacitate these miners on the issues that affect them. Jokuny mula matindo ka otelne kod Kefas Ojuka ywago midhieche mathoth ma oting'ore mar piny owacho mar miyogi lesen, onge mar chiro malong'o mag mula, thoge ma osebedo kuondego mag kunyo mula kaachiel kod mamoko. Ibedo kwa use black market to be sure. But kawuono with the assurance from the PS owacho ni gima koro wadwa timo, especially as the cooperative level, ni idhi adhiya ti declare ni an an ng'ane ng'ane an ka cooperative mi iluongo ni Osiri Matanda tadwa ni atimo achiel ariyo adek tadwa ni mondo miya license. Maduong' kuomgi ne en weche machalo kaka jowa nyalo yudo license e yo mayot, to mamano wawacho kendo wawinjore kod PS ni o accept ni challenges osebedo. Bende jokuny mula ywago ywaruok mosebedo e kind jokuny mula matindo kaachiel kod kembe madongo mende koro kunyo mula magiwacho ni osemiyo kata jokuny mula matindo ok nyal yudo lesen kawuok kuom piny owacho. Wasebedo ka cooperatives gi ok nyal yudo permit nikech challenges achiel kuomgi ma PS owuoye. Achiel kuomgi wan gi investors moko manobiro kato nokawo permit ting'eni king'iyo article 96 ok nyal mi permit kuma moro nitie. Jaod bura ma Nyatike Tom Odege e kinde twak mare ne owacho ni kata bed ni chenrogo mag kunyo mula osebedo ka dhi nyime gwenge mag Nyatike kuom higni mathoth, onge lokruok malong'o ma osekelo. Odege wacho ni ji mawuok oko mar kaunti ma Migori mawuok nyaka pinje ma oko ema osebedo ka koro winjo mit mar mula ma ikunyo e sub county ma Nyatike ka jodak e gwengego to koro kale midhieche mopogore opogore ma oting'o tuoche ma ikelo kod kwiri mager ma itiyo godo e luoko mula. There is no way we can have mineral storage in our area here, and the people are benefiting are not our people. And there is no way we can also house these people here, and the reward we are getting are chemicals in our rivers. That one we are not going to accept as political class. Owacho ni saa koro chopo ma bende jodak gweng' mag Nyatike nyaka koro ne ber kawuok kuom wechego mag kunyo mula. We are not stopping anyone from doing mining, but they must do mining rightly. That's our stand. We must ask ourselves, can we keep minerals for somebody to come from Beijing? Jagoro maduong' e migawo mang'iyo mwandu ma e bwo lowo Harry Kimutai mane wuoyo e kinde romo ni mokelo jokony mula kamoro achiel ne oa ne piny owacho dhi nyime mar bero sekta no mar kunyo mwandu ma e bwo lowo e piny Kenya. Kimutai wacho ni wechego ma otenore kod lesen ma jokuny mula matindo osebedo ka koro ywago en achiel kuom gigo eko ma bende koro piny owacho koro loso. What we are doing now is demarcating some areas for additional miners. That will be done through the MRB. So you'll see those who are saying that the cadastre is blocked, we are going to open the cadastre and it will be very clear. This is the area and we need a lot of your support. E seche ma piny owacho timo mathoth mar bero sekta mar kunyo mwandu go moa e bwo lowo, jagoro maduong' e migawo ni bende koro kono jokuny mula e kaunti ma Migori mondo koro ne girit alwora. Ka bende komachielo bende okono county commissioner kod jotend arita kwe e kaunti ma Migori ni koro tim apedha ni jogo makunyo mula kaachiel kod mago matimo ohala mag mula maonge lesen. Environmental degradation. It was shocking to see the cyanide flowing to the river. Cyanide now, the river all the way to the lakes, or to our lake. So we also want to ask the county commissioner and your security team to collaborate with us in combating illegal mining. George Juma, Ramogi TV, Migori.